Nyaka bed gi jawach e logi. Pok awinjo ka jawach e lo ODM wuoyo. Weche misewinjo kowach kanyogo, mago weche joma owachogigo. Mago gombogi. Nikech ka gin ni mano ok gombogi, de giwuok oko ma giwacho ni wan kaka ODM party, ng'ama wadwa ni mondo oketnwa jalup ker en ma. To ma jatend party obet piny, jakom party obet piny, jolup jotend party obet piny, secretary general obet piny. Mar ariyo, nyaka giwuog wawinjre ni to gidwaro pok maromre koso gidwaro pok mowinjore. Gidwaro equity koso gidwaro equally. Equally tiende niya, kata nyathi ma kidoro itoko ne san opong' to kata jaduong' maduong' be itoko ne san opong'. Mano equally. To equity en pokruok gik mowinjore. Tiende niya, ng'ama nyalo chamo ojiko 3 itoko ne ojiko 3, ng'ama chamo 10 itoko ne 10. Tiende niya, ka un gi kambi, ng'ama okelo 10,000 bedo gi shares 10, ng'ama okelo 100,000 bedo gi shares 100,000. ODM kamwachope ni pok wang'e kata ni gidhi miyo President William Ruto ang'o. E thuolo mane President William Ruto ne dhi e yiero mokalo, noluongo Wetangula gi Mudavadi monyisogi ni abiro miyou pok maromo kama. Nikech e thuolo masano ne gintiere gi kaka ne nosepim gi e ratil. ODM ni nyaka ne baba bed ni onge. Pok opim gi e ratil mong'e ni to mbigi margi kisiasa romo nade. Onego opim gi e yo mane? To bende ibiro negi gi kaka yiero gidhi. Koro wabed abeda mos kanyo, ateri mbele. Dwa ni mondo bende wawinjre ni ka wadwa, ka wan kaka joluo emwago kura. Party gi onge mago kura. Wanyalo bedo gi party 100 to wakia kata ni ng'ama ogo kura ni oa e party mane. To jaluo tibiro ng'e kogo kura gi kaka kura oa Homa Bay gi Siaya gi Migori gi Kisumu. Ka jo Mount Kenya nogo ne Ruto kura, ne ok gigore ni wan koro wan jo party ma kama, party ne gigo kaka jo Mount Kenya to Ruto ong'e ni Mount Kenya kura oa e kama to magi e pok ma giyudo. Gima onego bed ni jo ODM timo thuolo masani en manyo jopiny mondo owuoth e ng'egi. Ka wuotho e ng'egi ka gichomo ka Ruto. To ka chieng' moro loch oseyudi, ting'iyo ni e piny Luo kura noa e adi. To magi to samoro nyalo bedo joma dwa ni ka chieng' moro koro wach ni ok, piny Luo wachiwe 10 koluwo ODM to gikawo gigo giuso. Jaluo ema biro go kura kata ibed e ODM, kata ibed e UDA, kata ibed e MDG, party go te. Omiyo kaka oganda Luo, wan waikre ni thuolo maberie moloyo mag loch waseyudo koa kuom William Ruto. Party moko miwinjo wuoyo, awinjo ka Sifuna wuoyo, party to pok oloso. To jaluo moko mor ka nyithindo migido ni gin jo Sifuna. Weche miwinjo Sifuna wacho ka chalo nyar jirani ma jakuoth mabiro to kuodho chiegi, kuodho chiegi to kuodho ni mamit, nikech jaluo be kuotho mitne kabisa. Kata ikoni ma koro awe chiega kaw ma. Inyuomo jakuoth maonge gima nyalo konyigo, ma ok nyal thiedho gik makethi gi chiegi mopimonigo. Omiyo wachik itwa ni to ng'ama pimonwa ni Ruto rachni, eto ere kaka odhi loye gi ber? Ere kaka odhi loye? Ere gimochikowa ni ma koro adhi timo mopogore kaka President William Ruto nyocha time? Wan gi twak- Ma koro adhi thiedho moloyo kaka nyocha ithiedhe. Wan gi twak aching' madhi biro e wach mar Linda Mwananchi gi kweth mar Sifuna cha mbele kae. To mwalimu penjo mapenji ka pok idwoke. Adwa En dwoke. kwano mane ma ODM go kar ODM kae? pok owuoyo anyisi Gichich kata- ang'o nikech iwacho ni kata ka gigi te chako nyaka ochak gi mbaka. Mbaka mosechako kanyo ma koro gichako mar Oparanya nochako juma moro cha. Ma sani ni ero kweth Junet gi nodonje. Wakia ni juma manyien jomage madhi donjo iye kae to gichwalo nyinge ji 4. Oparanya, Joho, Wanga kod Oburu. Wachak adog ni chien nikech ang'e ni ok iwinja mokwongo. Mokwongo ODM pok owuoyo. Ng'ama aseneno kowuoyo kacha akia ni en Junet. Junet ok nyal wuoyo e lo ODM be ok onyal wuoyo e lo Luo. Mano pache. Mar ariyo, kidwa wacho ni idwaro ni mondo omiyi pok machalo kama, in gi ji adi? Onego bed ni sani giluoro piny ginyiso oganda Luo, kawuru kura mondo wadhi e mesa. Kawuru kipande mondo ukaw kura, wabwa mi Ruto kura milion 4 mondo wabwa kone ni wadwaro mage ma. To in kura ok ikaw, campaign ok itim, Ruto gi campaign ne tiwacho ni udwaro ang'o. Kikona ni idwa ket Joho running mate, constituency mane ma en go mag ji? Ji mage madokel mowuok kanye? Ing'eyo ni Mombasa kacha Warabu gin 40,000 registered. Jaluo kende ma Mombasa ohingogi. Kiwacho ni dwa kelo Paranya, en ere jomodwa birogo ma joge? Modwa kelo ka ma koro ka wang' ogone Ruto kura to yombo. To mar ariyo, kik wabed jokihie hie ni wadwa bedo ni wadwaro ni mondo oketwa running mate kaeto idhi yomb Ruto kato running mate owuok dhi dalagi dhi yweyo kucho en ing'e ni omor nikech nosebedo running mate mar president mano kende modhigo to jaluo to we chuny thagruok onego bed ni wan kaka joluo ma Ruto osetimonwa maber wan wabedo gi chenro akoni Ruto chak imany kura kamoro ma kata ka gikoni DP ne ma gidwaro mondo gigochni timigi mondo wachak wabed e sirikal kendo wayude matunda mane miyowagi to mogik e thuolo ma wabet go ka sani party mar UDA.